Aeto kore dhi tim nang'o Millicent kalure ni UDA bende nitiere ng'ama nitiere kod interest e kom makamano. Idhi tim nang'o ng'ama nitiere kod interest e UDA ni sani gintiere broad based kanyakla. En kore dhi tame no bede tenge mondi owene ODM thuolo to what if ka jopiny dwaro ja UDA ni ma ok dwar ja ODM kata obedo ni gintiere e mesa achiel sani mano mar broad base mano mana ranyisi machiwo. Okay, rokamano. Mano emomiyo wadwaro mondo ji owinjre. Emomiyo wadwaro zoning ni. Mano emomiyo wadware to nikech mondo mi ODM odong' mana ODM. Iwinjo? Nyaka waket no area mar ODM enodong' area mar ODM makata bed ni Jauda no nitie Jauda ni. Kinge adier poka register Jauda donge. Tange maber nani gumpi. Adhi ODM abenda dwa chung. Oketa Matine ni koro jo UDA madwa chung gi UDA koro winjo be ni kalo duoge ODM ka ene stronghold mar ODM kose ingeni ya jomo register UDA to tin kikwa wonde gintie sani githo gintie gwewa mag Nyanza githo gintie but pod gin less to ingenu kata nomination no kiyiero ga tiyiero go members mo register ema timo nomination chien kucha kaka nwatime kata kanyiero delegates members ma mong'eyo ng'ama loyal e party iwinjo korka to kanyo korka kitimo nomination koro ma en mar seme MCA nani eto koro duogo japiny ema time e japiny no ema ong'eyo ng'ama ber